Chiel kachiel kowuok e kaunti ma Kisumo. Wadhi nyime. Jatend migawo mar arita pachoka jotend arita ma pachoka omi orak mag tich mamiyogi ageta manyaka gichopie. Kamano bende ibiro ber kirango ageta gi ka gichopo kinde ka kinde mar neno ni chenro mag arita ma pachoka obedo makare. Kindiki nowacho magi e boma ma Nyamira kama ne obedo gi romo kod kaunti e kind jotend arita mamoko e kaunti ni weche mag arita owuoyo siasa kod jotelo mondo ochul kaka kendo motegno. Onyisogi bende ikawo kaka chik ne Josiasa nyayo tulo. It's a routine meeting just to look at the situation of service delivery in this county. We are also clear that this administration, as a policy, does not tolerate or does not politicize security interventions. So we are saying that all political players in this county, and indeed in other parts of the country, are free to engage in their political activities, even to compete and have different opinions and ideas. We have no problem if politicians do not agree on issues and policy matters, because that is what is expected of them. However, they need to know that clearly nobody is allowed to commit crime hiding under politics. And for us, we are not looking even at the political affiliation of the offending characters. We are going to go with them after them impartially.